en mich mawuok kuom Nyasaye, moko inyalo somo e buge, kamoko bende inyalo yudo kaluwore kod gigo ma ihero timo. Cleophas Oluoch miyowa ler mathoth ewi japuonjre Vincent Odero mawuok Bondo Nyamonye maloso teko sitima katiyo gi minyaga mar dhano. Bende ing'eyo ni inyalo yudo teko sitima kowuok e minyaga? Wadhi e gweng' Mamago, Nyamonye e sub-county ma Bondo. Wayudo Vincent Odero chogo e dalagi. Vincent en japuonjre e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga, University of Science and Technology. Vincent ochopo lek mare mar loso teko sitima. Koro project ni en project magolo mach ma wuok kuom oko mar dhano nyaka stima minyalo tige e ot, inyalo nego light, inyalo nego TV, inyalo nego ufa. Koro kochakre kacha chande majni wuok e kiwango mar 12 voltage DC. Koro iye kacha chande nitiere inverters ariyo ma convert AC no DC from to AC. Then mamalo kacha chande matin chande and step up transformer ma step up the 240 AC to 1000 HT. Koro mae en 1000 HT mokenya ke transformer ni. Gik mane Vincent timo ne obwogo min mare ka oluor ni ponono onyalo kelo masira. To wuda ni nochako tije ni kenja primary, kenja lower classes. Koro no onyalo kawo torch to ketho, to golo globe to kete koro to liel kama. Seche moko onyalo kawo radio to ketho to loso kamano. Koro no paro ni ojaketh gik moko kana nopuonje tich. Koro kuom mago te osetimo gino machopo kama sani mama adwa loso stima. Kaka keto ot, kaka loso stima. Iseni yulo stima ok biro ketho gimoko kana pana. En ma ok keth gik moko loso gi choo man kaeni. Koro no waluor koparo ni samoro onyalo kata ketho gik moko kata onyalo inyo chiayo moro amora. To gik ma otiyo godo e loso teko sitima ne ogolo kanye? Material matiyo kuonde gi ayudo ga yude scrap ma kuonde ma jo power tiye weini magiwe dong ta choko ta unganisha tatiyo ka then poles gi tang'ada e puodho kuonde gi motwi ma natural gitu. Pogruok ni kanye kind teko sitima ma oloso kod mano ma itiyo godo pile ka pile? Pogruok en mana ni stima ni oringe frequency mopogore nikech mach matiyo Kenya robini ringe frequency mar 50 to 60 Hz to lakini ma ringo less 30 Hz. Koro 30 Hz no kuti kode aminga sana to oketho appliances. Koro mane challenge mapura dongo monda a correct from that 30 Hz mondo ring range mar between 50 to 60. Kata kamano, Vincent kalo ya chiedh nade moko matame loso teko sitima kaka dwarore. Transformer ni nyalo supply like 7 more homes kopogre gi mai. Eco bid balance nikech maji ni ng'eny sana. Koro kinyalo miye mita abiriyo to nyalo bedo sawa, lakini ok anya timo mano. Nagombo timo mano, ok anya timo mano nikech nitiere license, nitiere legal nini moko manyaka ikal through mondo kisambazo stima. Challenges mantiere gin mag koth. Ka koth chwe sana to pi kodonjo e choo to dilute that mixture. Koro mach biro ma very less. Kasto gi transformer materials matigo gi ok gin materials ma are recommended for this nini. Koro transformer ni en transformer loso dala kaka jua kali tu. Koro kanya yudo transformer chande manyalo go mach ma strong cha ma is oil cooled, ma is air cooled. Koro kanya yudo transformer ma is oil cooled and the coiling is perfect, more co-seating, yeah, it can be better. But my sani, kimi load mang'eny to ng'ado mach olal. Kalodo dok chien chako dugo close circuit. Vincent koro nigi gombo mar bero chenro mage mag loso teko mar sitima, ka bende odwaro ndiko sitima ma oloso kod sirkal ma pachoka. Nitiere gimiluongo ni thermocouple e icho kanyo no. Koro thermocouple ni en gima convert liet mar oko chande into mach direct. Then nitiere ma convert hydrogen mantiere e lach dhano chande into mach. Koro mana kena nyalo mano an gi gombo moro ni I explain mae ka se register bosebedo my own project nikech katimo kamano to kiny iwinjo ni ng'ato loso moro thicker and all that. Koro arito mondo assign mondo bed my project koro kanyalo share out idea no. Vincent osebedo katemo loso teko mar sitima kende e dalagi kuom kinde malach, to ma koro obedo adieri. Wach ma koro wacho ni obwogo oganda mang'eny e gweng'gi. E gweng' to obwogo ji sana. Ya obwogo ji nikech ok en gima dhano nyalo expect. Ng'eni kibiro tinyiso ng'ato ni ng'ano loso mach mar choo kae. Atakuona kam jobo ne ni ng'at mofuwo matemo wuondo ji or something like that neno. But jonyuol na to gino nok obwogo nikech en gima nachako chon. Janyuol Vincent, Monica Odero, nigi mor ka olero okenge ma Vincent osegoyo e dwaro mare mar loso teko sitima gi kaka osekonyogi. Koro gino osebedo ka konyowa kabisa. Osebedo morwa,
ok wanyiew sola, ok wanyiew gimoro amora, watiyo mana gi stimbe no ero. Vincent nigi lek mar yudo yuto maber kaluwore gi fuono lony mar loso teko sitima kowuok e minyaga. En gi geno ni obiro yudo sir madwarore. Sani, teko sitima itiyo godo e tugo thum kod neno wang' jowi, kaachiel gi chiwo ler e ot. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.